Sama iloso county integrated development plan ma run for 5 years, kaka katimo ranyisi mar Homa Bay County, wasetemo mondo sama koro gichako lose ni, weche climate change obed part of the integrated development program, ma ka gichano chenro mar golo pesa mar pur, to nitie chenro mar golo pesa mar climate change. Wan gi gimiluongo ni National Climate Change Action Plan. County ok nyal tugore timo gigene mopogore gi gima piny mar Kenya dwaro. Koro county be nyaka bed gi County Climate Change Action Plan maluwore, ma is in tandem gi mar national government. Kech mar national government be is in tandem gi mar IPPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, mano mar the globe, the whole world. Emomiyo iyudo ka pesa mar climate change ni mondo miyigo, to nitie achiel, ariyo, adek ma nyaka bed ni itimo kaluwore gi chik manoketi. Kane wadhi France e COP manotimore France, ne ji obedo gi winjruok kaka funding inyalo tim to gi kuonde ma funding go onego dhiye. And then our county governors be nyaka ensure ni jo sani iwinjo kiwacho ni pesa biro maduong' kabisa mar climate change. Jomonego bed e mainstream management mar climate change nyaka bed joma nigi lony e weche mag climate change. Kik giket ji ka giseloso chik kaka makoro ma Homa Bay kata ma Kisumu, kaeto koro iyieri kacha tionge lony, nikech ma en science madhi dwaro guidance maduong' kendo dhi dwaro nonro. Emomiyo wan kaka joluo Nyanza and ahinya ahinya county ma Homa Bay, aneno ka governor omiyo ji ranyisi, nikech kata joma noyiero e department mano create manyien mar climate change, oyiero joma nigi lony, joma osomo maber e wach climate.